Ramogi TV, Nairobi. Odhi nyime mbetre mar piny Ingeresa e pacho ka oyawo apisi maduong' mar kawo boka mag wuoth kata visa ne jo Kenya matimo limbe e pinyno ka chenrono geto bero ohala gi winjruok maber e kind pinje ariyogo. Chenrono mabende notelne kod jambetre ma piny Ingeresa e pacho ka Jane Marriott dhi duoko piny rito mar visa ne jogo madwa limo piny Ingeresa ka koro ji biro rito nyaka ndalo 15 kende. Apisno bende oyangi ni biro keto lwasi makare ne jo ohala ma Kenya e piny Ingeresa ka jopuonjre madhi chwalo sombgi malo e pinyno bende biro yudo yot mar manyo visa. Jambetre ma Ingeresa bende koro singo chako chiwo visa ma thuolo ne lach. We're at about 118,000. Is that right? Nairobi? And over 40,000 Kenyans visit the UK each year, and most of those are processed through this visa assessment centre. So you will come in, you will give your application in, you'll have your biometrics taken. The decision is then made in South Africa, where we have our regional centre, and then you come back here to collect your passport. For first reducing the waiting period for processing the visas, I think now to 15 days, so it means it is now much faster to get the UK visas to enable those who want to travel to UK to move. So really, I guess I'm going to say much of the same, but it's an absolute delight to be here and see as open